En geno mar janeno mar Ramogi TV ni riyo makare kendo en gikruok makare mar budho kodwa e thuolo ni duto mwakelo ni weche manyien mag migago. Waiko ni mawuok e chuny boma ma Nairobi kaachiel gi kor gwenge. Mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Nyaka sani oseyangi ni ji 13 ne pi oula onego e kar dak ma Mathare ka menyo pod timore ne jogo mapok oyudi. Jatend piny William Ruto otelo ne chenro mar yawo ayanga apise manyien mag jood bura. Aonge gi kwe chunya nikech an jirani mar kampuni. Kaka lweny manyoro nowuok to nowuok ka onge, nyithindo nawe dho. Nadugedo ka nyithinda noringo, kata kama na nyithindo dhi. Jodak e gweng' Maramba mayudore Rarieda e kaunti ma Siaya ywak ni arita kwe margi sani okethore. Arwakeni machiegni jawinjona, in gi thuolo mar oro ote machuok e laini maro mar ote machuok ma en 3-600 machiegni. Nyinga Milton Ochieng'. Sirikal olando ni jogo ma pi oula odaro e kuondego mag jot ibiro tere kuonde mamoko. Jatend piny Kenya William Ruto olando ni bar sirikal ma tiego rowere National Youth Service biro chiwo lopegi mondo jogo ma pi odaro oyud kuonde ma gidhi jotie. Ruto bende nolando ni jolweny biro ti godo e reso jogo ma pod nigi midhiero mar oula e bombe mopogore opogore pacho ka. Kama e kaka noloso kiny ma kawuono. How do we ahead of time deal with those flashpoints? How do we mobilize members of the national government administration to support all this effort? Interior should be at the center of it. And then I also asked the military, and I'm happy the Minister for Defense is here, to provide some of the capabilities they have to support citizens. I was very happy yesterday they worked with our teams in different parts of the country, including Machakos and other areas. So I think we just need to put everybody on the alert so that we can overcome this short season. I think they are saying in the next 3 or so days, as we also encourage the farmers and others to continue with what they have to do. Kaluwore gi wachno wabiro tudore kod jafwambo mar Walter Nyambaga bang'e ka bende ogo tach e gwenge mopogore opogore kuonde ma masira mar oula osebedo ka rocho ngima oganda kendo biro ketowa e ler e seche mabirogo. To ka wadhi nyime en ni jotend kanise mopogore okwayo sirikal mondo oket okenge mag kedo kod oula mosekelo masiche kendo weyo oganda mathoth ka onge kuonde jot. Ne giloso e gwenge ma Bomanchari mayudore e kaunti ma Kisii e romo manoyuorie kod jodolo maromo 400 mawuok e pacho ka. Jotelogo nowacho ni mibadhi kod yako lope mantiere e geng aoche emosekelo midhiero e kinde ma koth chwe pacho ka, ahinya te boma ma Nairobi. Tuko hapa kama wachungaji kutoka Kisii pembe zote tukiweza kuombea nchi kwa sababu ya janga ambalo linatukumba sehemu tofauti linalohusu mafuriko, na pia tunauliza serikali tukiwa kama wachungaji kwamba itakuwa ni vizuri sana kama watashughulikia hili jambo wakiwa na ile hali ya kuangalia mbele na mbali sana. Na tunauliza wale ambao wako wameathirika, poleni sana na ondokeni haraka iwezekanavyo. Msisubiri kuambiwa na serikali ama kuondolewa na mtu kwa sababu mnaweza poteza mengi sana. We all know that rain is necessary, but when it comes in the volume that it has a tendency to become destructive. And so we pray that it would no longer be that way, but that people would be relieved of this pressure from the floods. Kupitia semina hii isaidie wachungaji wengi na waende kufundisha makanisa yao vile tunaweza ishi pamoja mke na mume ili tulete amani, kwa sababu imekuwa shida sana. Kila wakati tunasikia kwamba kuna mauaji, mtu amechinyonga mwanamke kwa sababu mwanamke amemsumbua. Riwruok mar kanisni ma pacho ka NCCK okwayo jo Kenya mondo were kod yore ma ok dwarre mag yudo teko mar sitima e kindegi ma koth kod oula medo chwe ka girit ngimagi.
Kagiloso bang' romo mandala adek e kaunti ma Nyeri, jotelogo wacho ni en gima lit ni Jo-Kenya wito ngimagi nikech koso luwo rang'iny mag gedo. Gikwayo kambi mar Kenya Power mondo ochiw puonj ne Jo-Kenya duto. Bende kaluwore gi nonro mar Kenya Power, ji 190 osewito ngimagi chakre dwe mokwongo higani kaluwore kod masiche mag stima. Thank you so much. Thank you. We especially recommend the following to the residents in our counties. 1. Only engage licensed electricians to do wiring in your houses. Number 2. Ensure that electricity supply is connected by Kenya Power and Lighting Company itself. And 3. Avoid putting any buildings or businesses underneath power lines. Jopuonj mag Junior Secondary School obuogo mar ng'anyo ne yawo sikunde juma manyien poni piny owacho kod duol mandiko jopuonj e TSC ok oyie luwo chike kaluwore gi ng'eto mar doho manochiw tarik 17 dweni makoni ndiko ma jopuonjo e yore mag orak en ataro mar chik. Kaka Judith Omondi leronwa, bende gisingo dhi e doho mar sundo TSC mondo ochulgi kuom dweche 4 ma gisebedo ka gitiyo e higani. Gi juma achiel kende to yawo skunde, jopuonj mag Junior School koni ok gibi yawo skunde juma manyien kaluwore gi ng'eto mane ochiw kod doho tarik 17 mar dweni ni orak margi mar puonjo ni e tok chik. Jopuonj gi koni winjruok mane gichuo yie kogno kod piny owacho ne orumo higa mokalo kendo chunogi gidhi nyime gi orak e kinde ma owinjo ndik geyo ma ongirore ok gibi yie. We obey the court ruling by staying away from schools in the name of internship. All teachers shall be involved in a national demonstration as a call and agitation for action from TSC in a bid to comply with the ruling. All county JSS leaders should organize the demonstrations independently through the legal processes. Bende gikoni giluwo chik kaluwore ni kwayo mane ochwal kod TSC bang' ng'eto ne owitoko kendo winjo TSC olu chikego ma ok ochuno jopuonj moro amora mondo mi odhi nyime gi puonjo. It should be clear to all moguls that the TSC appeal for stay orders against the ruling was unsuccessful and failed to meet the minimum threshold for granting stay orders. We want to mention that all moguls have agreed in unison that we will not report to school, and it is very clear, and we want TSC to know that we are not relenting. We are very serious, and they need to see this time round. Moguls, power! Power! We are not going to report to school, so kindly let everybody know that JSS interns are no longer interns. Gichano chwalo ng'uri e nyim doho bende mondo mi chulgi kuom dweche 4 mag higani magisebedo ka gitiyo e yor kojolo. Moving back to court to seek compensation for the time we have slaved and served TSC without a salary. In our calculations, each JSS teacher, intern teacher, will get not less than 480,000 shillings. We are calling upon the TSC CEO, Dr. Nancy Macharia, kindly, we need our money, compensate us immediately and confirm us. E chak higani, jatend piny Kenya William Ruto ne okoni jopuonjgo obiro tiyo yor orak kuom higni 2 kapok ondik geyo ma ongirore. Judith Omondi, Ramogi TV. Gabriel Ole Tongoyo, ma en achiel kuom jombolap dhog ne lemo ma jakom mar duond bura mar UDA kaunti ma Narok, owacho ni obiro weyo chung' e yiero mabiro timore chakre tarik 26 mar dweni ka jokanyo matayo yiero e duond burano ok oketo chenro makare mar bago yierono. Koloso Narok tok yuoro twak ewi kaka ibiro bag yierono odiechieng' makiny, Tongoyo nowacho ni ok omor gi wach maliekore ni nyinge johera mage odar kendo tere tesende moko mag go ombulu. Bende oywak ni jogo mariwe lwedo ok yud puonj makare ewi kaka yierogo ibiro dhi tim. Ewi mano, Tongoyo lando ni oseikore mar weyo yierogo ka duond burano ok bi neno, obro neno ni ok otimo yiero e yo makare. Ile mkutano tulikuwa Nairobi ambayo tulikuwa tumeitwa ya kwanza ya kwamba kwa sababu hii ni mambo ya chama in-house,
kila kitengo itatoa returning officer 50% na clerks 50% na division and county returning officers ifanywe na chama. Lakini ya kustua sisi kuamkia leo asubuhi, kuna watu walianza kupata messages waende training ambayo walikuwa ni campaigners wa timu moja, ambayo ilikuwa kinyume na maagano yetu na election board kwa Nairobi. We all belong to the ruling party, and this party should be the last party to take us through a shambolic elections, kwa sababu ni party ambayo rais mwenyewe ako ndani. It is actually the biggest party in East Africa, and it should be as democratic as expected by the members of the party. Kura ipigwe kwa haki, na hiyo ndio maombi yetu, na hiyo ndio matarajio yetu. Hatutarajii chochote kingine apart from that. Unajua, tulikuwa tumesukumwa na Uhuru, tukasukumwa pale mingi sana. Wengine wengi waliogopa hiyo kusukumwa na Uhuru. Sasa hizi ndio wanataka kusukuma sisi out of the party. That one we will not agree with it. Rowere mag duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay koro lando ikruok magin godo mar medo tego duond burano motelo ne chenro mar yiero jotelo e kor gwenge kata grassroots elections ma ODM chano bago e counties mopogore e pacho ka. Rowerego wacho ni kapok yiero mar kor gwenge obagi e kauntino, dwaro margi en mar neno ni rowere wetegi mapok ondikore kaka jokanyo mag ODM ondiki kendo medo duond burano mbi e alworano kapok gichako chenro mar yiero jotelo mabiro tayo ODM e kor gwenge. Jatend rowerego mag ODM e kaunti ma Homa Bay Robert Ouko okoni gidhi nyime gi wuotho kuom rowere mar jiwogi ni mondo mi gindikre kaka jokanyo mag ODM kapok yiero chopo. Wadwa kwayo jogewa especially ma wuok Luo Nyanza ka ni time makoro wawuok guru oko wate kako ganda wa join party mar ODM, especially wadwa wuoyo gi joma tindo ni kauru thuolo ne uregister ubed members mag ODM mondo uyierwe thuolo mopogore opogore machalo jokombe mag constituency, jokombe mag ward kod positions mamoko machalo mag youth leadership. Mana paro ni kwa timo kaka joma tindo to bro reflect kaka election ma 2027 wabro timo. Ka wadonje ODM kaka chama wa e chama manyalo konyo wa form government maonge joma tindo ok wanyal rito ni mondo gine ni kosef joma dongo se form government koka wadonje ochako gi registration ni wuogo ko kila positions madongo mag chama. Nika chama wani en chama moseka close to 2 decades. Ene chama maduong' e Kenya ka. Wadwa wacho gi dola chiel ni wan kaka Homa Bay, wan ka en chama en ODM kendo wariwore joma tindo duto mondo wuogo oko mondo wayieruru wakaw positions gi te. Jodak e gwenge maramba mayudore e kaunti ma Siaya nitiere gi luoro mathoth kaluwore ni nok mar arita kwe mamedo jimbore e gwengego kaluwore gi pogruok mar paro mane omienjo e wi kunyo mar mula. Okang' ma kama biro tok kambi moro mosebedo katayo chenro mar kunyo mula chungi e tijegi bang' siem mane ochiwnegi kod doho mang'iyo weche mag alwora. Bura ma kamano nochwal e doho gi grup moro maliekore ni gin jokedo ne alwora mane seyo kambino kuom chwalo kethruok e alwora. Jodak ma kamago ywak ni nyaka ne chung tije e kambino. Jodak mathoth nolalo tijegi, okang' manyalo medo nyayo nok mar arita kwe e alwora makono. Okwan kod kwe moloto an aonge gi kwe chunya nikech an jirani mar kampuni. Kaka lweny manyoro nowuok to nowuok ka onge nyithindo nawe dhot. Nadugedo ka nyithinda noringo makata kama na nyithindo dhi. Amanyo nyithindo nyaka manona. Koro anakwayo joramba kech koro yudre ni wagore kiwan. Joramba gore kendgi owete gi nyimine dhao to ken gima ber ikenga makini konyi kini. Koro an kwe makwayo ji mondo wuog oko, joramba mondo wuog oko, waketuru kwe mapiny. Ok wanyal kata wuotho e yo kae ka wan peaceful nikech kiwuotho tibandri abana nikech koro wachalo jowasigu to wan nyithi joka ng'ata achiel. Koro an akwayo community wa maramba kae wawuoguru oko mondo mi waked ni athuwe. Wantiere gi kambi miluongo ni Amlight ma jatende en owuok e Western.
to wantiere gi machielo mabende wuok Migori. Wane weg lobni, wane jogo manondiko jogi tich, nikech dine bedi ni waonge ramba ka ok dine gitiyo. Sani wagore kendwa. Sama uting' ji momi pesa moro kando to jomoko okomi, ngeche ni mano kelo gimiluongo nang'owa to athuwe. To wathure kendwa nang'o, to gini girwa, lo bende marwa. Joramba, woguru oko mondo ukwed lweny mosewuok ramba ka ani. En lweny madhi hinyowa. MCS od bura ma Laikipia ne ochungo tije ba od burano ka giwacho ni gidwa romo gi jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ewi weche mag njawruok mar arita e kauntino. Spika mar od burano Latano Nabala ogolo ywak ni gisebedo gi pek mar romo kod MCS makono nikech kinde mathoth gin e gwenge ka gitemo kedo kod timbe njore kod kuo mag jamni. MCS go wacho ni kaponi sirikal biro tieko timbe njore gwengego to nyaka koro gin bende giriw pachgi ni mar gin kod maling'ling' ma gibiro yango ka giromo kod Kindiki. Iweje kuna sehemu ya kaunti ambayo imetawaliwa na wahalifu ili hali tuko na security? Tungetaka kuwa watu ya Laikipia hawatakuwa na shughuli ya kuzika watu na maombolezi kwa sababu kuna watu ambao hawana nidhamu, ni watu waovu, kazi yao ni kutembea na kuua watu hapa na pale. Tuna habari kwamba wengine wametembelea watu wengine kuwapatia onyo. Msiponyamaza tutawakujia. Msipofanya hii tutawakujia. Na ni uhalifu. Tuna serikali. Let them be dealt the way they deal with the people. If they are found, let them sing the music. NPR inafaa kushunga mali ya watu. Kwa hivyo hata kama mzungu wako na NPR, anafaa kujua kwamba hakupewa NPR ya kuangalia varo nini, inafaa kushunga watu. NPR, unless to change jina, iwe wale wako kwa Rangers, sio NPR, iwe kitu kingine. Kwa sababu wameanza sasa kuchukua watu wengine wanasema hawa ndio wanashunga wanyama, sio kushunga ng'ombe ya ile inaibiwa. Tunataka tukue na mkutano wa dharura na waziri wa security Bwana Kindiki. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu kiona ile maneno ingine ama ile wakati mwingine amekuwa akikuja katika kaunti yetu, anakuja anaonana na wabunge, anaonana na wale wengine, lakini MCAs hatukui na nafasi ya kuongea na yeye. Na sisi tuko na maneno mingi sana ya insecurity. Sisi tuko na siri mingi zenye zinafanya ama mambo mingi yenye haisemekani yenye inafanya hii insecurity iendelee. Gavana Cecily Mbarire ogolo kwayo ni lakteche ma Meru mondo mi owe ng'anyo kolero ni gionge kod gimomiyo gionge tich kobedo ni noseba kod gitwak mar neno ni ng'ur margi otieki. Laktache 97 mag osiptende te ma kauntino noweyo tich ewi ng'ur ni ok chulgi kaka dwarore. Ne giwacho ni ok medgi nyaka lemo ka bende nong'adgi omenda mang'eny kendo ok migi thuolo mar medo somgi. Ne gidwaro bende ni mondo mi laktache mondiki e yor kojolo mondo mi tije mosiko kendo lwasi ma tich maber. Mbarire nowacho ni kaunti ma Embu en achiel kuom counties manobago twak kod laktache kendo keto kare winjruok madok e tich. Anaweza kuenda ile any of the dispensary all before wanaitanga zile hospitali kubwa za private. That's why they are punishing wananchi wa kawaida. Na ni ombi langu hata kama wewe ni daktari, think na usitese. Kama mko na shida na serikali, shughulikieni na serikali na makoti iko. Mkasema mnataka promotion, tayari nimeanza kuwa promote. Mkasema mnataka kila mtu ambaye alikuwa on contract akuwe on PNP, permanent and pensionable, hiyo nimefanya. Wale madaktari hawakuwa on PNP, wale niliwafanya PNP. Sasa mmegoma mkisema mambo ingine ya national government. Mimi county government ndio inawalipa nyinyi madaktari wa Embu County. Hamulipwi na national government. Nataka kuambia mrudi kazi. Kwa sababu hatuwezi endelea kuumiza watu wetu, ilhali mimi ile maneno tulisema tufanye mimi sisi watu wa Embu county government na nyinyi tunatatua hiyo maneno. Kwa nini mnatuongezea shida za national government na mnaenda mgomo na sio national government inawalipa mshahara?
Nyakwaramogi yena monda ka yweyo mokwongo e chenro mar migago, to kapok wadhi e yweyo asomi moko kuom ote museorono e laini maro mar ote machuok. Ma Nyaringa Alfred Oluoch winjo Ramogi maler ka entiere ungo e karungu tano kwa Phoebe. Okay, sawa. Chenro mar migago neno maler la kisama ka kendo mora maratari mano owacho ni luonge ni mtu kubwa size ndogo, Odundo mtu kubwa size ndogo, Anwaga Wuodo Tonglo Milton wacharita kwe kind oganda modaka medo manarochore nikech jonjore okawo chike lwetgi. Luonguru OCS mondo umi penjo kuom arita mar alworano. Kaeto migago owacho ni otek gi walimu mar JS Junior Secondary School. Let TSC do something. Mano Senior Patrick Ominde. Kaeto mogik Gideon Daya kanitiere Kajiado wacho ni sani ber ka jopiny otang' ne koth machwe mang'eny nikech piny owacho oikore mar konyo jopiny mana ka koth osehinyo jopiny. Nyakwaramogi akaw yweyo matin aduogo kik idhi mabor. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre donje chenro mopogore opogore kaka tuke, wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar abich dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Nyakwaramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoy asama dwa wacho wachne to go kot to jibiro te Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi paro gi nade. E higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen, saa 3 otieno. Kik bai. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544*25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendwa Thapki, Kundali Bagya, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Machiegni kendo
Menyo mar ringre jogo manoulo ywayo kadak ma Mathare pod timore. Nyaka sani ji 13 oseyangi nowito ngimagi ka okinyi ma kawuono noyud ringre nyathi ma jahigni 13. Familia mar moko kuom ogandago bende osechoro ywak mar jogi mapok giyudo ka gikwayo sirikal mondo otimnegi mapiyo mondo mi okonygi yudo anyuolagi. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nitiere kadak ma Mathare kama menyo pod dhie mbele kendo wariwore kode achiel kachiel mondo mi onyiswa ni to chal nade. Walter Nyambaga, kinyalo winja e kadak ma Mathare, inyalo nyiswa ni chenro no dhi nyime nade, to bende kwan mar jogo moyudi kata bende nitie geno ni nyalo yud joma moko kendo machiegni. Walter. Milton, adieri makar kende en ni nyaka chop sechege ni pod wantiere Mathare, kendo gima dhi nyime ka en ni chenro mar guodo dier ot ka igolo moko kuom gigo mane nitiere e dier ot michich koro ni nitiere ji maderomo 6 mane nitiere mabiro nyime ka moko kuom ringre mag jogo mane ichich godo ni ene nitiere odno endo. Moko kuom gi noseyudi emane okelo kwan odiochieng' manyoro chopo 10. Nyaka chop sechegi endi nitiere kwan mag ji moseyangi ni oyudi machopo ji manyalo chopo 3. Mano kolure kod sub county commander Fred Abuge report mochiwno mokalo. To kendo bende nitiere nyathi ma jahigni 13 manoyudi okinyi ma kawuono ni endi. Kama nitiere machielo kendo mabende oyangi ni oyudore mana atwa matin kowuok kaendi machopo gwenge ma Kiamaiko. Koro gi kaendi antie kod wantiere e ot mane nitiere ji 7 manyoro ne nitiere. Koro gi sechegendi atudra kod wuoyi matin Collins mabende Collins wacho ni owito min mare mantiere e ot kaendi. Collins, in gadi motelo ni konwa ni mamu ne nitiere e ot kae momiyo sani koro osiepeni gi jok mamoko bende koro timore nade dhi chendo kod yudo moko kuom mwandu mage machalo kaka ng'we yamo moro echo yudo ka chande? En adier ni kae kama ne mamu odake, to ma e od mamwa kuma ne mamwa nitiere. Kae kama ne masira oyude. Koro sofa nyoro no ne wayudo mwili 3. Mwili mokwongo ne en mar mamwa, mwili mar 2 en mar osiepne jirande manobiro buor kuome to gi nyathine to gi nyathi nyamin mamwa. Koro sofa 4 bodies no oseyudi. Koro sani what we are looking for, we look for another 3 bodies. My first body en mar Kelly Isaac Okoth, to wamanyo kendo mar Tash ma adopted sister mara to gi nyathi achiel miluongo ni ng'anene Austin ma nyathi jiranda no. Koro so far 3 bodies pok wayude, momiyo ineno kwa initiate this search to gik moko minyalo yud material achiel 2 3 ma pod nyalo tiyo titimo ne iduoko na kocha chande. Menyo ne ochakore gi e Aora, sani koro duoge ot kama nyoro ne gitere. Chich moro nitiere ni koso bin ringre moko nitiere kuondege? Chich moro nitiere ka nikech kalure gi ringre moko go wasebedo kwa yudo ka nyoro no ne wayudo sama ne wayudo 3 gi ma wayudo kawuono gokinyi no kwa identify, but kane wabiro gokinyi to wachako that search golo kite emane wa spot tiende. Koro mane mamiyo wabedo gi that hope ni more bodies nyalo bedo ka. To e kinde mane matimore sane no ka jo makoro temo konyi mondo mi utemie golo moko kuom tafare gi gik mamoko gendi gin mano osiepe mamoko bende sedo bentie jok moko mosebiro kopogore kod Aki Africa mantie sani? Onge jo mosebiro ka nikech Red Cross ne nitiere ka nyoro to gimanye gitimo nye onge. Ne girango aranga ma an gosiepna ne gi jirende gagi emanye wadonje pi. Gin ne giting'o bochgi gidok go. Wane wadonje pi, ne wadonje pi gi lwetwa manye wagolo bodies gi. Kata mana joma nyokwame ot wane manye wagolo gin nya gidok. Koro abedo gi lit sana dhod chunya nikech ok ang'e ni sirikal mane mana gocho ne, akiani na yiero Ruto, akiani na yiero ng'ato, kata kok na gocho ne Ruto no. Ok tuong nyisi ni, ok tuong rom nyise ni jaluo ni ka ohinyore, ok kosmo ok okonya. Jokoroboga Joang mano en Collins ma waloso godo ma bende wacho ni nyaka chop sechegi pod gidhi nyime kod manyo moko kuom anyuonde mochich godo ni nyalo bedo ni nitiere kaendi kaluwo ni nitiere moko kuom ringre moko mane giseyudo to nyaka chop sechegi ni ma en geng Aora e diere ka en kama ne odni oruombore ka oliero no mokwongo wacho ni ka lore kit kaka ngufu mathoth mane pi obiro godo noyudo ka jirende ne bende nitiere kanyo endo. Koro nyaka chop sechegi nitie ong'we yamo moro ma jirande
osebedo ka tiyo godo oyudre kaendi. E batha koni nitiere miyo moro ma bende osebedo ka ting'o kite kaendi. Abiro mana penje mapiyo piyo. Aneno ka nitiere chenro mar golo gigi endi kendo gwemo bende ting'e lweti. Chenro machielo ka nochake okinyi nyaka chop seche gi pok oa kaendi. An iluonga ni Lilian Adhiambo Omondi. Kalure kod mateso mwasekale kaendi go, ne wakwayo mana sirikal nyaka sama wantiere ni wawinjo matek, waonge kata chiemo kunyal miwa to miwa uru yath mondo wakonyre. Miwa uru yath, at least inyalo bet kata kiwinjo kech to kik ilwar piny. Nyaka nyo wayud shida ni wasebedo kwa wingni okae. Chakro okinyi, chakro otieno wan wanindo ka wamanyo jowa, nikech kata an atony kama indigo jiranda kag nyithindo. Koro pod wamanyogi, gilitnwa sana nikech sirikal ok nyal konyowa. Sirikal ok nyal konyowa nikech kuna simu nimekupatia. Ndio hii hapa. Nikech wamanyogi wawegi, ka Red Cross nyalo biro, gi idhi wi gorofa, gin gititi jinyiwa ka picha. Sirikal obiro, governors nyon ka, onge gima gisemiyowa, koro wan wakwayo mana kony. Koro boga joang' mago me gin ywak mawuok kuom jogo ma osebedo ka dhiyo kod chenro mar golo moko kuom matafari mono ger god ni endi ka bende chenro ni endi geno ipod dhiyo nyime moting'e lwetegi gin mana moko kuom ong'we yamo ma osebed ka mopogore opogore nyaka chop seche gi koro nyaka to chegi poro bro dhi nyime kod rango ni gin ang'o gini ma dhi nyime kopogore kod yudo moko kuom ringre moseyudi nyaka chop seche gi ni motelne mane waloso kod jodito mopogore opogore mane oluyoro ka mak mana ni ywak ma jogo nitiere gode ni mondo chwalnegi kony kendo mi thuolo mar dhi nyime kod manyo moko kuom wede kod osiepe. Nitiere gima dhiyo nyime e tung' kocha chonde mane wan kod thuolo mar chwoe wang'wa en ni jogo modak e geng aora manotem dar kaendi nyaka chop sechegi odak, moko odak e sikul, moko odak e chiro ka girito ni bende nitiere kony moro mabiro chopo kendo giyudo mana moko kuom gigo manyalo miyo gi teko kaendi mondo gidhi nyime kod tich ma gisebedo ka gitimo ka gin kod geno ni ka ok giyudore ka gingima ma bende moko kuom gi osewito geno ni ok ginyal yudo ka gingima to inyalo yud ringre margi mondo chenro mag iko margi kata kogi obi otim. Kachiel nyaka studio Milton en adieri makar kende ni thuolo mar yudo moko kuom adieri kata mago mabiro bedo katimore pod biro dhi nyime kaendi e kar jot ma Mathare ahinya Mradi to kod 4A Milton. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. En wach malit ahinya Nyakwaramogi. Gigo matimore inyalo neno mana gi wang'i, mana kaka miyo no kwayo ni jogo mantie machiegni kapo ni in gi kony moro kata ma chiemo madikony gigo kata sirikal mowinjo wachno mondo yuorgi nikech ginie menyo chakre otieno nyaka odiechieng'. Wadhi nyime, oula mathoth pod okwako gwenge ma pacho ka kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chwe kaluwore gi siem mochiw gi jatend piny kaachiel kod migawo mar arita kwe. Duol mar National Disaster Operation Center osechako chwalo okenge mag reso jopiny. Migepe mopogore opogore bende timo tim maginyalo kaka duol mochung'ne obila National Police Service biro konyo e timo nonro mag jopiny mandachgi pod ok oyangi kokalo e yor yamo gi lowo kendo ibiro sirgi kod Kenya Red Cross Society kod Coast Guard Services. Bende okwa mondo mi okonygi e timo nonro mag oganda makale midhiero mar oula mapek ma bende pod dhi nyime e pacho ka. Oula mathoth pod okwako gwenge ma pacho ka kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chwe. Kaluwore gi siem mochiw gi jatend piny kaachiel gi migawo mar arita, duol mar National Disaster Operation Center osechako chwalo okenge mag reso jopiny. Migepe mopogore opogore bende omiting'. Duol mochung'ne obila National Police Service biro konyo e timo nonro mag jopiny mandachgi pok oyudi kokalo e yor yamo gi lowo kendo ibiro bed ka isirogi kod duol mar Kenya Red Cross. Kenya Coast Guard Service bende okwa mar mondo mi okony e timo nonro mag oganda makale midhiero mar oula mapek. Duol mochung'ne koro chal mar kor lwasi kaachiel gi duonde mamoko mag apaya biro bedo ka chiwo siem makinde ka kinde ne jopiny kaluwore gi koth mapek machwe e gwenge. Piny owacho kaachiel gi sirikande mag gwenge bende biro bedo ka daro jodak mangimagi nitiere kama rach. Piny owacho kaachiel gi duonde mamoko bende osingo ni gibiro riwore mar chako pogo chiemb kony ne jopiny ma oula okelo negi midhiero. Riwruoge mamoko mag piny owacho bende biro konyo e kedo kod lala mikelo gi oula.
Joriemb nyamburko kaachiel gi jopiny okwam mar mondo mi obed motang' kaluwore gi oula mapek ahinya to e piny ma pacho kae mar kedo kod thoe kaachiel kod masira maneno e kinde mag koth. Jopiny bende okwam mondo tudre gi duondegi mar reso ngimagi giwegi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto okwayo od bura maduong' kaachiel gi od bura mar Senate mondo duok chien bajet margi mar iko ohala machako higa mabiro bang' yawo ayanga apise mag jood bura mong'ere kaka Bunge Towers. Ot mar Bunge Towers igeno ni biro duoko chien kwan omenda ma jood bura osebedo katiyo godo e Kodesa Magawa e bago rombe mopogore opogore. Spika mar od bura maduong' gi mano mar Senate wacho ni gedo mar Bunge Towers abiro resogi kuom maromo milion 400 e bajet mosebedo ka ichwalo e od bura. Bunge Towers mantiere kod orofa 28 abiro chwalo tije mag jood bura kaluwore gi apise magi biro bedo godo kaka jokanyo kopogore gi mano mabende romo mag kamati mopogore opogore ibiro timie maonge ng'ikruok moro amora. Also confirm that in the 12th Parliament I was privileged to chair the Public Accounts Committee. And I was also in that committee with my good friend Honorable Aden Duale, and is here, and Honorable Makau, the Commissioner. At no one time were we able to establish any form of impropriety because we were able to look at the books of accounts for the PSC. And therefore, Your Excellency, I want to allay any fears that could have been there, that perhaps this project has been shrouded in some form of mystery or corruption. The only parliament in my many travels I can compare with this building is probably the Parliament of Australia in Canberra. It is as good as any other. It is even, I dare say, better facilities than the House of Commons in the UK. This has proved to be counterproductive as it has saddled Parliament with an annual rent bill that has since soared to 400 million. This predicament fully justifies the need for an office block that not only presents a centralized work environment with all essential amenities easily within reach, but also meets the standards of a modern workstation ideal for our legislators. You have no reason not to give us and the people of Kenya the best of what you can do as our legislators. And I have no doubt that the quality of debate, having opened the library, and each member of parliament having some research people to work with, that the quality of debate, the quality of representation of legislation is going to greatly improve. Ywaruok merotia pe kaunti ma Nakuru bang' MCS 55 kind 75 mag od burano goyo kogie chik mar gwetho oko jagoro mar kaunti no Samuel Mwaura. MCS go wacho ni Mwaura tiyo kod apise marach kendo ok osebedo kochopo e nyim od bura chiwo duoko chakre higa mokalo kendo ok oti tijene kaka dwarore kaachiel bende gi keth mamoko. Kotelnegi kod MCA ma Meninga East Wilson Mwangi kod mano ma Naivasha East Stanley Karanja. Jotelo go wacho ni gibiro chwalo kwayo margi mar gwetho Mwaura oko chieng' tich ang'wen mar juma mabiro. Akiitwa kwa mfano hapa waliitwa tarehe 19 mwezi wa 4 2024, CS na Head of Public Service wakakataa kuja. Ukiangalia County Public Investment Projects tarehe 27 mwezi wa 6 2023 CCM wa Finance na Economic Planning akaitwa na komiti ya PAC akakataa kuja, na sisi ndio tulipitisha hawa watu. Sasa tumesema hivi, sisi hatutakuwa tunaita mtu anakataa kuja kana kwamba ile ofisi ni yake. Na ndipo siku ya leo tumeamua ya kwamba kama wajumbe wa kaunti hii tumeamua ya kwamba lazima kiongozi wao ambayo ni CS County Secretary wa jimbo hili letu la Nakuru aende nyumbani. Kwa nini? CS ndiye anakuwa head the public service.
ni vizuri juu Biblia inatuambia ile mti ambayo haina mazao tunafanya nini? Tunakata. Jodak County ma Bungoma kod mano ma Trans Nzoia sani koro yudo konyruok bang' chakruok ayanga macheno mar kunyo kisima mitayo gi jo Amerika kod mamoko. Jata chenro makamano Clayton Cowart owacho ni chenro no geto mar kunyo kisima 100 mondo mi okony jodak yudo pi maler e yo mayot kendo bedo ni achkachiena ne giwuotho mang'eny kanyo ka gimanyo pi. Tulikuwa na shida ya maji. Hii ndio mradi ya kwanza tumeona hapa Mayanja. Huwa tunaona tu St. Kisito ndio wamechimba hii maji, na lakini hapa soko wamechimba, lakini wameweka sola, maji itoki. Kama hakuna jua hakuna maji. Sasa kama hii itakuwa itasaidia wenyeji wa hapa sana. People who stay in Bungoma County in this region, we all know that people have been having a very big problem getting water. And the people who have been suffering most is women and children. They go to the rivers, stay there for hours and hours. When they come to their homes, they are tired. So we want to thank the apostle. This was our vision, and we said it would be done. And for those that didn't believe, we're now here. And it's happening. So we're true to our word. And we want to send them all throughout Kenya because we don't want people to have to walk so far to get water. That we, from the Church of God, the Bible Way in Florida, we are committed to this cause here. And the beauty about this is you're here as the media team today. And since you're here today, you're going to see us next year where we're going to do another coverage. Jodak County ma Kilifi opuoyo sirikal mar county no kuom nyiewo tingatinga mabiro konyo gi gedo mar apaya. Kotelnegi kod jadak Mohamed Said giwacho ni okang' makamano biro konyo duoko chien mibadhi e sekta mar weche apaya. Bende gimero ni joma ohinyo chiwnegi orak mag gedo mag apayano osebedo kariwore koda tiyo kod omenda yo marach kendo gero apeyni mar rang'iny margi ni piny ma kendo kethore mana bang' kinde machuok. Sokoni tukiangalia sana huwa tuna shida sana, mvua zikinyesha barabara huwa zimefungika, lakini kwa sasa tuna imani kubwa kuwa magreda venye yameletwa basi barabara zetu pia sisi zitatengezwa. Sokoni kuna shida ya blockage, kukinyesha kidogo tu maji hayaendi, yanatapakaa kwa manyumba, biashara hazifanyiki. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na Mung'aro na waziri wametuletea huu mradi wa magreda kutusafishia barabara, mitaro, drainage systems ambazo zimeblock. Kila mara tuwe tuna program ambayo itakuwa inachukua greda hizi kwa muda huu zinakaa kwa wodi fulani. Tunaangalia zile barabara ambazo hazijafunguliwa zifunguliwe, ili sasa hapo itakuwa sasa mheshimiwa ama mwakilishi wa wadi atakuwa kuna kazi rahisi ya kuchukua tu pesa weka ili barabara zile ziweze kuwekwa mara. Tunataka tutoe hizi vitu kutoka kwa wakandarasi. Tukiwa na mashini za kuchimba mabawa ya maji mashinani, tutaenda Ganze tuchimbe wenyewe, badala ya kutumia milioni 20 kutengeza damu, tutatumia milioni 1-2 kuweka mafuta na kulipa vijana wafanye kazi. Maloyo nyithindo manyiri 600 e kaunti ma Siaya oyudo tiegruok e yore mag ritruok makare e kinde rusa ka bende nomigi taulo mag riako wuok kuom duol maok mar piny owacho motisi ni Kevin Odhiambo Foundation komakore kod Tabitha Ogutu. Kane oloso e kinde macheno no, Tabitha nowacho ni thoth nyithindo manyiri mawuok e kor gwenge somgi rochore kapok gichopo e ong'ala manyime kaluwore kod nok mar yuto ma jonyuol, gino mamiyo kata ng'iewo taulo mag ria bedo negi matek. Okwayo piny owacho mondo odonjre e chenrono masiro nyithindo
makamagi mondo mi lekgi ochop kare kendo geno margi obedi makare kinde mabiro kendo gigeng'a chudhe manyalo wuok oko mar rocho ratichgi. Team launching mar program mabro siro som nyiri e skunde mopogore alego kaendi mana alego Usonga watemo wacho ni mondo wasecure the future of the girl child nikech waseyudo ni nitiere gik mopogore maduoko chien som joma nyiri pachoka to kaka jotelo mabendo ero development and kod Kevin ne wabiro kumoro achiel mondo wakony nyiri madhi e school form 3 form 4 gi form 2s ne wachako gi game sasa ni wan walego kaendi to dwa mana mondo nyiri osom mondo wa secure their future. Wapuonjo nyithindo under the foundation kendo watero nyithindi school nyaka sama wueni wasewuotho alego Usonga mangima secondary school mora wasekawo nyithindo ariyo to nitie moko mabende jatelo muluor Kevin Odhiambo nosekawo chien kanyo. Koro nyithindo mwakawogi wadhi migi kony are sani nyaka chop e school kagichopo nyaka mbalariany. Riwruok ma ok mar piny owacho kotenore kod piny owacho mar kaunti ma Migori ochako chenro mar pidho yiende mag olemo e ng'wech mar kedo kod lokruok marach mar futo mar yamo e kor lwasi. To kaka Juma leronwa, gigeto mar pidho yiende mag olemo maromo 3,500. Kedo kod lokruok mar kor lwasi en twak mapod dhi nyime e pacho kae. Ka bende okenge mopogore opogore bende imedo keti. Kod piny owacho kaachiel gi jomak mag piny owacho mar kedo kod midhiero ni e pacho kae. Puonj osebed ka ichiwo ne moko kuom oganda ka ginyalo konyo e kedo kod lokruok mar kor lwasi e kor gwenge. Naomba tu wamama wenzangu, mkipata hii miti muende mzitunde vizuri, msiwachie mbuzi ikule, mziwekee mbolea na mzilinde. Tuendelee kwa hii mwaka ili tutabenefit, watoto watakula na watasoma vizuri. Community we are here today have been empowered and have also been told on how to plant and how to take care of the fruit seedlings that have been given. It's just a matter of taking and going to the community, but to nurture so that they see the benefits of this fruit. Rego mok mago mag piny owacho bendo sebedo kachiwo kothe mag yiende ne oganda kaka yo achiel ma jiwo pith mar yiende men achiel kuom yore ma itiyo godo e kedo kod lokruok mar kor lwasi. To initiate them into a practice where they can enjoy and like tree planting as a way of mitigating climate change, but we are giving them fruit trees because then it comes with multiple benefits. Whatever you get from a tree, on top of that, they will get fruits that collectively, if they are all successful, become part of what they can use for economic earnings. So, riwruogno mar One Vision Kenya dhi nyime kod keto chenro mopogore opogore mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e Ward Sabich ka gichiwo kothego mag yiende mag olemo makawo opogore kod loso alwora bende dhi konyo oganda e yudo lembe. As from today, in 3 years' time, our life is going to change. Why am I saying that? Because through the fruits, we are going to have some value addition. At the same time, we are campaigning for climate change. Tumekumbukwa na kaunti yetu kuletewa miti za kupanda za matunda. Tangu tukaa hii kaunti hatujapanda miti za matunda, na matunda ni nzuri, itazuia magonjwa kwa watoto. Jalub jatatije riwruogni mar One Vision Victor Ogindo wach ni gigeto ahinya joma mine e bwo chendoni mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. This program is targeting the women so that they get empowered by having these fruit trees where economically after a period of 3 years the mangoes and the avocados shall have given the fruits that can be sold and they get the direct income. And again, on issues of climate change. So we are targeting to plant over 3,500 the fruit seedlings, and we are targeting also the 300 households. So this program is going to enrich our communities to improve on the environment. Director Migano mochune kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori Linus Origa okono oganda e kaunti ma Migori mondo koro ti machiegni kod piny owacho korego mok mago mag piny owacho mondo gikedi kod lokruok mar kor lwasi. We are doing what we call school greening program, where we have procured through a funded project called Floka some seedlings that we will be distributing and initiating tree planting in schools. Dwaro nitiere mondo koro piny owacho ketie tich chike manolosi mag kedo kod lokruok
mar kod lwasi e kaunti ma Migori kendo puonjo oganda tije gi ng'wech mar kedo kod lokruok mar kod lwasi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Robedo maber kigocho ne polisi sani mondo mag Tarkash dichiel. Dawe meher, mano gima ok nyalre. Impossible. Donge nakwer ni nyathina kik tem miel, ha? Ng'ombe mingi gi mondo rwaki. Anna paro ni inidhi tiyo gi wi matin. Na paro ni meher kusewuok ka, inibiro duoko na tigo ne lweta piyo. Meher in kanye? Ane od Tarkash. Ang'o? Intiere od Tarkash? Donge ne sekori meher? Ni in gi kitem kata matin donje weche jogo. Deberi nitie gima chal kamano matimre ne ati. Do dhi ka polis dichiel. Machiegni weche tuke e alap ma Old Trafford, klab mar Manchester United